Merry Christmas nyakorom gajuang machigni ahinya chenro en ang'ichwelo geno mara en nirio makare odiochiengni mar Christmas. Waikoni weche manyien kaka no gando dialo Christmas kune opogore nyakorom gajuang wamiler kabende waikoni weche mathoth mana bed kodwa ang'ichwelo kae Layenari adeka uchielo no kodwa mbaka kanyo bende wantiere Facebook kacha live Ramogi TV KE mbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thund weche. Be yemo ng'aore lakini watemo nikech higni adek mokalo chien Christmas ne ok wanyal. Gik moko ok dhi maber kaka nwa plan. Kata bedi nonro no yango ni jo Kenya ok chan dialo sikuku thothgi kawuono limo kuonde yweyo mopogore mar dialo odiochieng Christmas. Koro kawa bire mambele kanyono den sirikal mo bende koro wantie mwadhi goye kura. Gai mar ODM Oburu Oginga omedo jiwo ni duond bura mar ODM biro donje winjruok manyien kod sirikand William Ruto e yiero magana 2027. Kuna mfanyabiashara ambaye kwa nyuma yetu hapa anaitwa Fayaz Bakers Wenyenye. Wanataka kuvunja hizi vibanda zetu hapa. Hizi ni vibanda ambazo zilisha watu zaidi ya familia zaidi ya 300. Johala e chiro makongo wea yuak ewi notice mar darogi e chiro no. Machiegni nyakorom gajuang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeo. Jodolo mopogore ochiwo ote ne josiasa mondo mi ochop kare singo magisebedo ka gichiwo ne oganda jo Kenya. Kutane kod Anthony Muheria ma en Archbishop Makopere Manyeri kod Philip Anyolo ma Nairobi gijiwo hera kod kue e kindegi mag sikuku. Judith Omondi kalona mathoth kaka jo Kristo ne obago nyasi mar Christmas chakre kanisa Kopere ma Roma kama Papa Leo mar 14 notele nyasi mar nyuol Yesu. Kochakore Roma tugo mar rapar mar nyuol Yesu kaluore kod yie mar moko kuom jo Kristo Jokopere kotelnegi kod Papa Leo mar 14 chokruok e pek. Rameny mar kul mane onyuolie Jawar ka ote mar Papa Leo mar 14 obedo hera kod sir ne anyuola manyalo gini piny. He sends a child to be a word of hope. In the face of the suffering of the poor, he sends one who is defenseless to be the strength to rise again before violence and oppression. He kindles a gentle light that illumines with salvation all the children of this world. E Kenya ka, kochakore nyoro otieno, jo Kristus mabende oriwore yie mar nyuol Yesu Kristo tarik 25 higa ka higa, oruo piny gi mor. Wer kod lamo e ute lamo ma opogore. Kowuokie kaunti ma Kisumu, ote mar hera kod chiemo e tawo achiel orieny. Ji mang'eny chandore nikech kotimo marach. Gimotimo marach ne maluwe momiyo kwe onge nikech iparo ni ng'ane na timo ne marach. Koro gino chandi to kidwaro kwe to in be nyaka ichwo kodhi mar kwe, bed gi ji duto kod kwe. Kikitim ne ng'ato marach. Wabed jogo mantiere kod hera, kik waherre wawegi kendwa wawegi kachiel gi joutewa gi familia magwa, to apare jogo bende ma ongego mondo wamigi gino matin ma bende Nyasaye omiyowa. Kwa chiemo kachiel kanyakla kachiel kodgi to bedo mor ne ji duto te. Nairobi e odiochieng' makawuono kowuokie kanisa Kopere ma Holy Family Basilica, Jadolo Philip Anyolo telie misa mar 2 kendo jodongo kod rowere, mine kod wuone ochopo kendo e lenda wang'gi mor kod ng'uono e neno. Kae ma Jadolo Anyolo kwaye jopiny mondo rwak Kristo e kindegi mag tem ma Kenya osewito e ji mathoth ahinya to e masira mag apaya. We know we have a lot of economical challenges and many other issues that can hinder any joy. As we talk, we have lost already many Kenyans on the streets, on the roads, traveling back to their places where they would have enjoyed being together as families. But this one also mentioned, we still want to believe God is with us as we celebrated the year of hope. Jo Kristo e kaunti ma Nyeri bende ne okodong' chien. Archbishop Anthony Muheria
okwayo jotelo mondo ti kod kinde magin go e tiyo ne jopiny to ok rango igi giwuon. If only Kenyans, we can embrace authenticity, transparency, truthfulness, empathy, care, compassion, and at the same time avoid any kind of hidden motives that seek self-gratification or selfish profits. May God be with our country. Judith Omondi, Ramogi TV. Morgilo nonen radio chieng tulu heba makisumu ka oganda no chopo winjo ber mar odiochieng mar nyasi no mar sikuku. Nyasi makamano no gojek kod chiemb kony mano bagi alap makisumu Sports Ground kod kuonde mamoko e alwora mar bomano. Simfros Okinda ntiere kod ler. Alap ma Jomo Kenyatta Sports Ground Kisumu ka nodoko chuny nyasi mar Christmas kawuono ka oganda mathoth nopong' alabne ma odiochienge mathoth bedo ga kar yweyo. Kowuok e rwako lewni manyasani machalre, winjo mit osuoyo kit miel mokikore ne duol mamit kowuok e spika makore duong' mochung' e alap ma Sports Ground, nyithindo, mine, joma chuo norado ne nyasi mar skuku. Moko moganda mane walosogo opako nyasi ma higani ma giwacho ni dwa pogore gi mamoko kaluwore ni giyudo nyalo mar kelo nyithindo bayo. To kawuono neno ka Sports Ground opong' kendo kata nyithindo ng'eny, manyiso ni higani bet gik moko noyawore, piny noyawore. Awuotho atero nyithindo e bouncing castle, e train, castle ma nyithindo riembo kani. Makawuono naneno komora kech ji mor tene kech gik moko timore mopogore opogore. Gige tugo obiro, nyithindwa chikore, kumoro amora kidhiye be yie mong'awore lakini watemo. Nikech higni adek mokalo chien Christmas ne ok wanyal. Wayudo ka piny pek gope nwan godo chien, nwan gi school fees ritowa. To kawuono wanyalo manage watego matin mar school fees, watego matin mwanya chame ot, wayudo nyaka mwabiro tugo godo kwakelo go nyithindo e sherehe maduong'ni. Johala bende opako nyasi makamano, magiwacho ni kata obedo ni ok ber chutho, gin kod geno ni giko thuolo mag sikuku gibiro loso gima ber. Biashara en gima wachako kawuono, to hopefully ne wan gi geno ni ji dhi bedo mang'eny waus kata achiel ariyo moko, to gik moko ok dhi maber kaka nwa plan. Lakini wang'e ni kochopo kata gimoro saa achiel, kech Christmas en mar nyithindo, upande mar biashara to ok dhi kodwa maber, but wang'e ni Nyasaye dhi timonwa gimoro ma wayud gima nwadwaro no. Nyasi makamano nomorie kod chiemb kony manokel kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron, kama mire mar oganda noyudo thuolo mar logo kendo riwore mogo. Moseni achiel kuom nyithindo mana chako support almost 15 years ago a street car. Kawuono embe en gi grube ma o support go nyithindo ma pod nie street car. Koro watiyo kodgi kanyakla ka gi identify jogo manyalo dok e mier, jogo manyalo dhi e school, jogo manyalo dhi e technical school, jogo ma wan go ka. Nyasi mar skuku e kaunti ma Kisumu nyochakore otieno manyoro kod ote mar hawi maber kowuok kuom gavana Anyang' Nyong'o. Gima otiyo kuma bor oseduogo dala kendo wan gi mor ahinya Kisumu ka. Gima kwayo jopiny en ni mondo wabed gi kwe. Otia kwete ni nyithindo madh ahinya, ng'ini kande Christmas to yudo excuse ichame kwete matin. Itere mos wonam mondo kik igani rum kodi. Uwinjo? Ni podi chamo pelele matin kwete tiwe luongo mbunyuka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Stegi ma oganda mathoth tiyo gi lony mag mbui e tawo chenro pogore opogore to chutho mag siasa. Rawere ojiw mondo mi otang' gi weche ma samoro gikete mbui makidekelo ne gimidhiere kinde mabiro. Magi oyangi romo manokelo kanyakla jotelo kaachiel kod jokanye riwruok midendo ni Onagi Nation Mariakani nyasi mane gibago maloro higa e boma Mariakani. Jafwambo marwa Georgia Oko nigi ler mathoth.
En nyasi mar loro higa mane obagi kod riwruok mar Onagi Nation mantiere Mariakani, nyasi mane okelo kanyakla ogendni mopogore moting'o jende, jodongo kaachiel kod jotelo mawuok e kaunti ma Kilifi. Kae ne gichiemo kanyakla kendo nyiso mor margi kaluwore gi okang' ma gikone gisegoyo mar temo biro kanyakla kaka oganda kendo loso gi duol achiel. Kotelnegi kod jakomgi Frederick Oluoch ne gikoni dwaro koro nitiere mar wuok oko kendo neno ne giyudo lemo mopogore e weche mag telo kaachiel kod ohala. Ber mar biro kanyakla oputho kod kaka joka ng'ato nikech kwamako lwetwa wawegi to tich yot, to kwawere kaka oganda to tich ok yot. Ne wan waduoko ne Nyasaye erokamano kendo atemo jiwo oganda mar joluo mane area makae ni waendelea mana gi umoja nikech umoja e nguvu. Mai kama wadake, mai kama watime gimoro amora, investment magwa ni kagi, resources magwa duto ni ka. To waseneno ka ok wasebedo ka jowa ma wan go kagi kata jotelo mwayiero tiyo kodwa maber. To ka wachako higa manyien, amedo kwayo mana jowa ni wameduru mana riwore nikech riwruokwa e teko. Kata kamano, rowere ne ojiw mondo mi oti gi lony mag mbui e tayo chenro makidek kelo negi dongruok ma ok tuo oganda kata kelo sigu. If you don't plan, if you don't sit down and plan, you're automatically planning to fail and you will fail. Wati gi mbui e yo maber wa nikech mbui no ema samoro employers wang'iyo ka dwan mondo ndiketi. Koro mondo mi wayud tich kamoro kang employer yudo to iyudo kindiko gik makelo manigi quality, gik mapuonjo jopiny, gik ma orespect iyudo ka tich yudore e yo mayot. Ne bende oparnegi ni weche kata pichni ma samoro gidire mbui ema kidek thirogi kata kelo negi dongruok. The internet never forget. Nitie chieng' moro ma ng'at maniyanyo cha ema koro idok ire ni mondo konyi. Nitiere chieng' ma ng'at maniyanyo e mbui cha ema koro nie position mar office monego konyi. Samoro ne en mana kijana wadu, ok ochuno ni jodonge miyanyo. Social media kwa tiyogo, watiyo yo makare, watiyo mar biro gi paro, mayedongo pinywa, mayedongo Kenyawa. Koro kwa correct jotelo, to ningo bende wafollow gi to wa correct gi yo moro maber mowinjore. Iseche gogo ne osiemo wang'i mondo mi gitang' moko kuom jogo ma kidek wuok oko mar tiyo kodgi, to chutho e kinde ni ma josiasa osechako timo ikruok ne chenro mag yiero mabiro higa 2027. Wan kaka wan youth tiyo kodwa marach gi jodongo, ok en miriambo. Sani kaka mheshimiwa mane ni kae owacho ni en obiro mana gi jodongo, to jodongo kosedhi kocha to kawo mana mit bilia, to ka giduogo to giwacho ni agikono mheshimiwa ni an gi joduong', to mano gisetiyo kodwa emomiyo kata gini kijende ok kura. Gimoro nyiso kijende masani wan ndalo wakoro dhi karumo. Koro ni mondo ging'e yo mwanyisogi ni ka gipogore to mano onge gimoro amora ma ginyalo timo. Magi ne giwacho ka bende gikwayo ne oganda duto hawi maber mar Christmas to kod higa manyien. Kimenifurahisha ni kuwa muungano huu it is not political, ni muungano wa kuweka jamii pamoja ili kuweza kusaidiana. Joluo man ka anyiso gi ni wabed gi Christmas maber, a prosperous new year, waketuru Nyasaye mbele nikech ka onge Nyasaye onge gimoro amora manyalo timo kaka wan oganda. Joma dhi dala, joma dong' ka, I wish you a happy Merry Christmas. George Aoko, Ramogi TV. Jodak ma Nairobi nobago nyasi mar Christmas e kuonde magawa, limo kuonde pidho lee mag bunge kod tugo tuke mopogore opogore kaka okang' mar nyiso mor margi ne odiechieng' nyuol Yesu Kristo kod kawo yo makende ne tijegi mapile. Jafwambo Cynthia Onyango miyowa sigana mar chal mar boma ma Nairobi e kinde nyasi mar Christmas ma kawuono. Ng'eny apeyni e boma ma Nairobi onyiso chal mopogore opogore ka moko odich, moko odong' nono. Thoth oganda otimo limbe kuonde ma opogore opogore e apaya Madhika Road Kamakis. Ne en kar chamo ring abula mitholo nyaluo kendo jopiny ne rito. Wuone, mine kod nyithindo otimo limbe makende ka mar bilo ring'o kendo chamo chiemo magisebedo ka gigombo e kinde ni mar sikuku. Hapa tunakinga kila kitu. Tunakinga usalama ya customer, service iko sawa, maneno yote iko sawa. Kata ne johala, odiochieng' ma kawuono gilero ni obedo kod lokruok maduong' ahinya. Biashara vimenoga, watu ni wengi, watu wajaenda ushago venye tulikuwa tunatarajia. Watu ni wengi kabisa. Biashara ziko juu. Ikuonde bago tuke,
en goyo abal, rundruok e osoyo kod mielo thum. Obedo moko kuom mor ahinya ne nyithindo kendo jonyuol ma ok obedo kod nyalo mar chopo pacho onyiso mor margi ka gilero ni kata obedo ni ok giyudo thuolo mar riwre kod anyuola margi, tinende gibedo kod mor. It's a family-friendly park for everyone. There are a lot of activities here. There's a lot of food. We've eaten with my family. The children are enjoying. There's a swimming pool for children over this end. There's an amusement over here. Kids are very happy. There's a VAR. We are very, very, very happy. And food is in plenty. Watu wamejitokeza sana sana, kama vile unaona watu wanaendelea kuingia. Hapa ni mahali tuko na michezo mingi. Chakula ni chakula tamu, chakula mzuri sana. Ni mahali tumetengeneza ambapo familia wanakuja wanajienjoy vizuri. Na tumetengeneza mahali ambapo kila mtu kwa familia ako na nafasi yake. Ekarito lema Nairobi National Park ne en oganda mowuok kuonde gi kuonde, moko gi geche gi giwegi kendo moko gi tielo ka giduto gitemo yudo thuolo mar neno le, ka mago ma oyudo thuolo opuoyo chenro mar sirikal mar keto kuonde neno le e nengo manyangafu. Experience yangu ni mara yangu ya kwanza, but I've really enjoyed the place. Na tena next time na wish nikuwa mzima tena ningali nitarudi hii place. Nimeenjoy. Nimeona hiyo fare kwenda Vihiga sasa ni expensive sana. Kuna hiyo fare nitumia hapa hivi kujibamba. Nimefurahia kuona vitu kama monkey, zebra, lion na crocodile na vitu zingine. Kulikuwa kuna bamba sana. Nimeenjoy. Jalup jatend rito le ma Nairobi National Park Polo Mondi opoyo jodak ma Nairobi kod alwora mage kuom wuok oko kendo siro kuonde rito le ma pacho ka e kindeni mag nyasi. Daher nyiso jo Kenya erokamano kuom wuotho e parks gi reserves mopogore opogore e Kenya kae, nikech mae en heritage wa and nyaka wa support in every way mawanyalo. Koro ka New Year biro, daher kwayo jo Kenya mondo wadhi mbele biro e national parks gi reserves. Gimor kod nyasi, jo Kenya otieko odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni gigoyo erokamano maduong' ne Ruoth Nyasaye. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi National Park, Nairobi. Jogo maonge nyalo kawuono yudo thuolo mar dhialo nyasi mar nyuol jawar Yesu Kristo kaka oganda mamoko. Matok yudo mich opogore opogore kowuok kuom jotelo kod Josamaria ma chunygi ler e finya kede miyowa ler kaka chal nobedo gwenge opogore opogore e Thurka. Tarik 25 higa ka higa, Jokristo e piny ngima dhialo nyuol jawar Yesu. Kinde mirango kaka mano ma oganda riwore kanyakla gi familia mekgi e nyasi kod mor. Moko kuom oganda bende rwako nyuol Yesu e ute alam mopogore opogore. Higani jogo maonge nyalo bende oyudo thuolo mar mor kaluwore gi mich magiyudo. E kaunti ma Homa Bay, mond liete moheo 800 e ward makakelo kokwanyo e kachung' od bura makabondo Kasipul oyudo thuolo mar buonjo e nyasini mar Christmas bang' yudo chiemo mopogore opogore magikonyore godo e utegi. Chenro no otele gi MCA mogwele od bura ma kaunti ma Homa Bay Yvonne Beki maneno ni mond liete go bende uyudo gino maginyalo chamo e kinde ma oganda dhialo nyasi mar sikuku. Kaluwore gi Beki, mond liete neno matek e gwenge magiwuoke kendo gin kod midhiero mathoth, omiyo ma en kinde ma oganda ma Nyasaye ogwedho lwetgi onego riw lwedo kod familia ma ochando. Amor mathoth kanyara beti no obiro sikul obet kendo no luongowa kaka mond liete ni mondo wadhi wachiem. Donga duoko ne beti erokamano. Odiochieng' ma kawuono amor nikech nobiro e dala mar Ober noyudo miyowa Christmas. Wamor wambe wadhi celebrate Christmas kaka mon mamoko. Koro miyo ok wachal kiye. Kawuono wa handle mine 500 makawo chiemo e ward mar kakelo kokwanyo ka. Wakwayo jowa manoko ok ochore nyaka itimne ng'ato gimoro maduong', gimoro matin. Kata kawo mana pi modho imiyo ng'amo chando kaka mond lietegi. To mane timo gima ber kendo loko ngima mar ng'ato. Ahinya kendo e iye ka nitiere mond liete mabede ni e yath. Gimomiyo atimo mae amiyo gi nyaka chiemo mondo gibed kaka ginyalo kata kimuonyo yath nikech thurwa ka wan gi jok mapod tuo ahinya mantiere yedhe. Mama na jiwe ni omed incorporate more of the
med incorporate jogo ma ochan mond liete kata mon ma ok mon liete maonge go chiwne gi achiwa kendo gi chuny maler no. Komachielo e sub county Marongo, county ma Migori, mond liete makalo 200 ma hikgi oniang' bende oyudo mich mar chiemo kowuok kuom Jo-Samaria mang'uon. Ginyiso mor margi ni higani giyudo thuolo mar dhialo Krismas kaka oganda mamoko. Wirani opar jogo ma lwetgi ni nono. Akonyora nikech namuko piny to koro ayudo kaka dhi chiemo. Koro agone nyakwar merwa erokamano ni omer timo kamano kendo Nyasaye omed gwedhe. Ng'ata man gi nyathi ma nyanyalo, please we pande ot. Kete mondo koro mo Disemba kama mondo lwetwa oriwre kanyakla. Ma nyiso ni wariwo lwetwa kanyakla kaka nyithi Aluo, kaka nyithi Kamagambo, kaka nyithi Migori, kaka nyithi Rongo. Mane momiyo adwa kwayo ka in jirani ma lwetenigo, please ok waloro ka nyawadu ng'at mibedo but machiegni dhi nindo kech, please miye gimoro mondo embo winj maber. Chal makama nokopogore ne jodak mar Arieda kod aluora mare, ahinya to tok limbe ma jagoro mongirore migawo mathieth Ouma Oluga chwalo negi kony mar sikuku kod ndigni mag wuoth ne jogo manigi ng'ol e kinde ma Jokristo dhiale nyuol ma Yesu Kristo. Koloso e kindeno, Oluga okwayo Jokristo mondo tiko thuolo ma nyasini e nyayo kwe kod achiel mar oganda ka giluwo ling'any mag Yesu Kristo. Oluga kod moko kuom josiasa mane otene okwayo riwruok mar oganda Luo e bwo sirikal mar Manywanda motele gi jatend piny William Ruto. Mimi nataka kuwatakia laheri Krismasi wale wetu ambao wanapata wheelchairs, hata hii white cane wenye anasema Luth Maruoth, hii white cane bado iko mingi sana, hata watu ndio wameisha. Pia kuna wheelchairs mingi, pia county tutapatia wheelchairs zingine kwa sababu nataka hii iende kila pahali. Na nimepatia wheelchairs kila county. Jotwe ka thieth maduong' ma Kisii bende ne okodong' chien kane giyudo fungruok tok gavana ma county no Simba Arati miyo gi mich mag dhialo nyasi mar Christmas. Koloso e kinde mane olimo ute thieth mag Medifort kod Krista Marine, Arati ojiwo oganda Jo-Kenya mondo yie obede achiel gi jogo maonge nyalo. I decided to go around all our health facilities. Which I've done KTRH, I'm going to other facilities, private, because I've finished from the public one. Of course, I've done that. I've seen close to 600 patients in my facility here. I've seen also the state story of our facility, one of the buildings which was condemned, where we evacuated over 500 patients. Wamenisaidia sikuwa na chochote. Nililemewa last week, wamenishughulikia, wamenipea dawa, nimepona na sikuwa na bili ya kutoka. Efinya Kidi, Ramogi TV. Dakika en 22 nyakorom gajuang bang' sa achiel midhiambo chendo enang'i chwelo to mano ka kuneno eka kunyo beni Christmas bedo koponi ingo onge matin. Winjo ka achiel kuom jok mane wuo wacho ni kati ka opimo dhi miyo ng'ato mano en ranyisi makare mondo mi wabed ni wadewo jowetewa. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni Merry Christmas, wacho kanyo ni jawaro nyuole chunye kendo pong' gi mor mar Yesu Kristo. Aneno bende Elijah Okoth maro yani Masai wacho ni otieke maber ahinya ma onge wach marach mag neno ruoth mondo gwedh ji duto. Bende aneno kanyo ote mano mar Okoth Jakoyar Ochororo Center wacho kawa ni Merry Christmas ne Maxwell Ochieng Wuod Ngesa Boda kod Lizzie Amondi Nyar Judy. Eno bende kanyo Quinta Budi Mwalimu wacho ni Merry Christmas. Mark Wuod Uyoma wacho ni Enti Uyoma Wimbi. Kaita eno Kennedy Kombima wacho ni Ramogi TV chopo ni ruiro yo makare ahinya. Jen Luangu mano jabando achiel kende ma Hawasi Boda wacho ni entiere kodwa e chenro. Bende Rafiki Wuod Ligala Kabiero kantie Kayola ni Kachain bende. Job Jagongo wacho kanyo ni en Eldoret Langas wacho no kwa maber mar Christmas ne familia mar Joka Jagongo gi Joka Yona. Temono Nyasaye hugweth gi Ramogi TV fans bende okone gi hawi makare. Hoyo matin maena ang'e chwelo kikidhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign.
The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Roda nyarko ketu. Yes, the DJ. Christmas enango. Christmas en kinde mabende waparo nyuol mar Ruodhwa Yesu Kristo. To brother Bernard, iniparo ni Christmas enango? En kinde ma wanyiso hera kendo wapogo mago matin ma wan go ma Nyasaye omiyowa kod joma ni alworawa. Wan kaka tim Injili kalo wakwayonu hawi maber mar Christmas kod higa manyien. Merry Christmas and a Happy New Year. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakoram Gajwang' chendo en ang'i chwelo wadhi mbele gi weche manyien. Ogai mar ODM Oburu Oginga omedo jiwo chung' mare ni duond burano biro mana tiyo gi piny owacho mar manywanda mar broad based nyaka higa 2027 motelo ne donje winjruok manyien gi kweth mora mora e yiero mag 2027. Olose nyasi mar alam e kar chung' od bura ma Bondo. Oburu omedo ni yiero mag 2027 biro yudo ka giseyudo yo mowinjore jo ODM lo. Kaka Steve Bikolero kamano wacho ni ODM ok chak bede koyo kendo kiloso sirikal manyien. E kinde ma yiero manyien medo kayo machiegni, paro mopogore medo mienjo e wi chung' mar duond bura mar ODM ka kweth moro siro winjruok mar tiyo gi sirikal mar UDA e bwo sirikal manywanda e kinde ma kweth machielo to kwedo winjruogno. E sach nyasi mar alame kar chung' od bura ma Bondo, ogai mar ODM Oburu Oginga nowacho ni duond burano biro mana tiyo gi piny owacho nyaka higa 2027 motel ne donje winjruok moro amora e yiero mabiro. As a party, we are clear. We are working with in this broad-based arrangement up to 2027, and we have
strengthening our party and getting ready. You know, in this government where we are now, we came in through the window because we did not vote for William Ruto. This is not a government we voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together, loose. We are working in this broad arrangement with specific agenda which is there in the 10-point agenda which we put forward. E kindeno, Oburu nonyiso geno mare ni duond bura mar ODM ok nyal duono kojiwo josiasa mag ODM mondo wuo kod duol achiel kendo ket maino margi e tego duond burano, wach manosir kod jatend migawo mar teko Piyo Wandayi. So when we reach 2027, we shall have negotiated. If we go into a coalition, we shall have negotiated that coalition. I agree. You've said that these negotiations, this coalition building should happen earlier. I agree with you. We can't wait for 2027. It must be done earlier. Korka kore, jalopogai mar ODM Godfrey Sotsi nokwayo josiasa mag ODM mondo luw katiba mar duond burano kendo we ogai mar ODM Oburu Oginga kod jagoro maduong' Edwin Sifuna emolose lo ODM. When we start the new year, we will speak in one voice and we will speak respecting the position that spokespeople in the party are only two and not just everyone. The party, the ODM constitution, under Article 16, Sub-Article 1F, read together with Article 16, Sub-Article 1D, vests that authority and mandate solely on the party leader. E kindeno, jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga nokwayo kuku mar ODM mondo med jombi mar duond burano kendo nyuan rowere e ODM mane ni gibedo kod duol e donje kweth maloso sirikal manyien kata loso sirikal giwegi. We are trying to say we want to have a stronger ODM. And there's no political party that can stand up and say that they are not going to field candidates in every position. And that's nothing wrong. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party? Negi loso sach nyasi mar alam e kanisa ma ACK Nyamira e kar chung od bura ma Bondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Sechegi ma oganda mopogore opogore obago nyasi mar siku mar Christmas mokuom johala e alwora mar chiro ma Kongowea to chunygi goyo kibikibi. Bang' tend kaunti Mombasa chiwo negi siem mondo mi gidar. Magikoni en bang' jaket mwandu moro wuok kodgi tung' mosuo kendo ramo ni chironi ni e puothe ma odwa ni odargie mondo mi otae chenro mage mag ohala. Joalago mahaomi 300 e chiro ma Kariokor, Kongowea bende se otend kaunti ya Mombasa magituone chalni tiyo kanyakla gi jaket mwanduno bang' apisas mag kaunti sundogi ni gidar mondo mi chulgi. Giramo ni ok gini dar kanyo ngang' ka koro ywak maduong' en kaka gibiro timore gi nyithindgi masane gimanyonegi omenda mag duogi e skunde kochopo Januari higa manyien. Kenya wanataka kuvunja hizi vibanda zetu hapa. Hizi ni vibanda ambazo zinalisha watu zaidi ya familia zaidi ya 300. Na tumekuwa hapa kwa hiyo miaka yote hatujasumbuliwa na mtu. Gavana mwenye alikuwepo, Gavana Joho alituahidi kwamba atatulinda na akatuambia kwamba hatutaondolewa. Abdulswamad akiingia alituambia atatulinda, lakini sasa hivi tunashangaa tunaona watu wa kaunti wanakuja hapa, tuende kwa ofisi ya inspectorate. Ati huko ndo kuna pesa ya compensation ya hapa. Sisi tunashangaa tangu lini ofisi ya inspectorate imeanza kufanya compensation ya vibanda? Toka hiyo miaka yote huu muhindi anaitwa Fayaz. Hapa palikuwa hakuna ukuta. Alipoona maeneo haya ni mambovu, palikuwa panatoka maji chini na palikuwa na wizi nyingi, alijiwekea ukuta akajifenzi huko ndani. Saa hii amejijengea nyumba huko nyuma, anataka kutuondoa hapa. Sisi hatuondoki, hatutaki kunyanyaswa, tumechoka na kunyanyaswa. Sasa tunaomba gavana wa hii Mombasa aje tutetee haki zetu humu ndani. Tumechoka kunanaswa, tunanyanyaswa sana humu ndani. Tuko na vibanda vyetu
tunashughulika navo, lakini sasa hivi hatufanyi kazi kwa amani, tunasumbuliwa mara manispaa, mara sijui akina nani, wanakuja wanatutishia, hawataki kabisa tufanye kazi kwa amani. Abdulswamad, sisi tunakuomba utusaidie. Sisi tumechoka na manyanyaso, sisi pia ni binadamu, tunajitetea kama Wakenya, kwa nini tupate shida na sisi pia? Wayo machielo nyakorom gajuanga neno kanyo ote mano mar ajuang jaseme marogango. Wachoni en kotie kodwa chendo moro gi jomo konyo joma onge nyale kinene mag sikuku. Joseph Oyo japuonjini mar kanisa Kopere Nyandewa Parish wachono moro ahinya gi Ramogi TV kendo moro kaka gitimo birthday mar Jawar Yesu Kristo. Okwayo ni nyuol Jawar mondo miyo kel kwe, hera kod bedo kaka joka ng'ato e piny ma wantiere ne. Vincent Nyakwar Dayo wachoni entiere kodwa, wachono yie gi MCA makonyo mond liete no moro kode Nyasaye mad mede ngima. Haya, Mako Calvins nyisa katani osedonje ground kendo osemoke. Ano Josephat wuod Ligala Kabir wachoni Ligala Kabir si akaunti weche gichopeyo makare. Wamudhende Benson naneni kacha in bende kaito Nyango wuod Nyago Para bende wachoni weche gichopone yo makare. Walam nyasi kikwa keth ngimawa ne odiochieng' achiel kende wa celebrate kata kamano kwa dialo nyasi makamano wacho kanyo ni wa celebrate responsibly. Haya, beano kanyo ote mara Sara Singanya Korodongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho no Ramogi TV ahinya Merry Christmas ne oganda duto. Babage Sara Singa babage Singa Odongo mano ote mar Sara. Beano kanyo ote kanyo mo ora gi Fred Ishmael MC. Fred wacho kachacha ni weche gichopone eyo makare Nakuru kara Joseph Ntiegashie. Hoyo matinya kwa mga juang podwa nteko na thoth kikidhi mabor ma enang'e chwelo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak eforeto wanti. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Alo, usechopo? Abiro ungenga? Ase wuok abiro. Lados. Yes. Wiwe. Wewe nade? Don koro ise wuok iweya wae. Ta weyo nego binadhi kodi kanyo. Don Christmas en mar familia. Nyiso ma ng'ato gimoro kama tine simu. But anyway, nyikwa Ramogi Juang. Ndalo mar Christmas ochopo, kibilo gimoro matin, kikiriemb gari. Kin gi giri moro matin, share gi jirani. To kaponi chiemo, kikiloki okal tako. To kimadhe, be kikimadhe asisa. Anyway, Merry Christmas. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Tuke mag Opira Festival adonje tielo ma timbe 16 ka timbe manyo kombe gi miche tuke madhi nyime e alap mar skund primar Mandiru. Tim Mandiru ma obago tukegi obedo tim mokwongo ng'ado tiko madonje tielo mar timbe 16 to kido loche tukegi 2 mokwongo. Tim mawuok e gweng' ma Nyal Kinye mano Nyal Kinye FC bende odonje tielo mar timbe 16 kanyaka sane gin gi points 6 e kinde ma Maguje FC bende odonje tielo mar timbe 16 gi points 7. Tuke mag tielo 16 biro bagi kiny ka timbe mabiro yudo loch biro ng'ado tiko mar quarter finals. Finals mag tukegi biro bagi tarik 29 dwe ni alap ma Ndiru Primar. Opira festivals ni watime after every 2 years e ndalo mag December gi kata ndalo mag holiday mondo waket yudhe obed modiji. Kendo sama watimo mani bende wa ensure ni wa scout for talents. Wamanjo vijendego man gi kipawa mar tugo adhula to the next level. Kendo wa ensure ni wa engage gi e ndalo holiday ni mondo kik gitim gigo ma samoro nyalo chocho ngima gi kata nyalo tiko ngima gi kaka yore moko mag timbe maricho ma vijende nyalo donjo. Tugo abila ni kokel to kelo dongruok mag ohala e gweng' nikech wan gi jok ma uso, wan gi jok ma timo ohala, omiyo ng'ato nyalo uso gimoro dhi odok godo e ot. Okelo riwruok mar kanyakla kata mar society kendo waneno ka sama ji tugo kama jok ma baya onge, omiyo okelo unity kendo okelo one purpose ni sama ji nie thuolo mar rusa kama to dhano mora dhano shangilia. Tuke mag pinje Afrika higa 2025 madhi nyime piny mar Morocco okawo yweyo mar miyo jotugo thuolo mar dhialo odiechieng' mar sikuku. Tim mar Egypt mantie kod loch achiel e tukegi biro rakore gi tim mar Afrika milambo odiechieng' ma kiny. Egypt geto loch